lony manyasani ahinya hinya to kotudore kod mano wach mabende gichwalo mano mar loko pend chike mapacho kae ka bende kapok gichako ayanga chenro makamano kinyi makawuono kar saa 4 mar okinyi gibiro romo kanyo e alap maji vanje mabende yudore buore Nairobi kae kama bende gibiro chako wuotho manen mana wuotho mamuola ka giwuok mano GPO mano buore Nairobi kae ka gichomo e od bura mamalo mapacho kae kama bende gichano mar tero sei mabende gibiro choko e pacho kae ahinya hinya to ewi chenro margi mar temo loko katiba mapacho kae chenro makamano nyako Ramogi Tv wabiro luonu achiel kachiel mana kaka senyisi ne gichano wuotho mano en mana wuotho mamuolo onge gimoro amora ma gibiro timo kanyo gibiro wuotho achiel kachiel kowuok GPO ka gidhi kanyo e od bura mamalo e pacho kae kochakore saa 4 mar okinyi kama bang'e to gibiro sidho ayanga chenro mar choko sei el yolony manyasani mano mabende iluongo kanyo ne digital signature collection kaka yorno mar temo nyiso jopiny mathoth kotudore kod wach mar temo loko pend chike mapacho kae jofwambo magwa biro bedo kod gi achiel kachiel e kinde mabende gibiro chako wuoth makamano kendo biro nyisi ni to enang'o mabende giketo ng'ala manyime e kinde mabende koro gidhiro mar mondo mi otem loka pend chike kata katiba mapacho kae kopogore kod mano nyako Ramogi Tv ka wadhi mbele odiochieng' makawuono bende wach mabende biro timore kawuono en ni jotelo mago mag Luo Nyanza kata jotelo go mabende wuok e gwenge go mag Luo odiochieng' makawuono gibiro bago twaka kod jofwambo mano mabende iluongo kanyo ni presa ka bende jotelo makamago osebedo kaseyo moko kuom jotelo ahinya hinya to mago mawuok e gwenge go mag Luo Nyanza giseyo gi kuom siko ka giwuoyo maracha ewi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga waseneno ka jotelo mopogore opogore kinde ka kinde wuok oko wanyalo wacho ni gibayo dhoggi ne Raila Odinga ahinya hinya to Raila Odinga ponono hape ok nolwar e bedo jatend piny Kenya mar 5 kendo chenro makamane kinde mabende jotelo mag Luo Nyanza abiro bago twak margi kod ute fwambo odiochieng' makawuono wabiro kelo ni chenro makamana achiel kachiel kata biro luonu chenro makamano mar mondo mi wanyisi ni enang'o magitwake malong'o gin jotelo kaka mage magiseyo kuom wuoyo maracha ewi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga parni gazet makawuono bende ne waneno kamin od Raila Odinga mano Aido Odinga no wacho kanyo ni nitiere jogo mane nitiere kodgi ahinya hinya to e kindego mag kisera mar ombulu ka bende kindego negisiko mane ode negisiko mane apisi mare chakro kinyi nyaka godhiambo gichamo chiembo kinyi kanyo gichamo migago magicham chiemo tieno to nyaka sani koro jotelo makamago jwango gi ponono mane wach mabende jotelo go mawuok e gwenge mag Luo Nyanza biro twake odiochieng' makawuono ka gitemo wacho kata wuoyo maler ewi jotelo mosebedo ka wuoyo marach ewi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kopogore kod mano nyako Ramogi Tv wadhi aneni to ang'o matimore kadho wath nam chumbi odiochieng' makawuono kadhowath nam chumbi odiochieng' makawuono wach mabende jafwambo marwa makuro George Aoko luono machiegni en ni jagoro mongirore e migaono mar State Department of Shipping and Maritime Affairs mano Shadrack Mwadime odiochieng' makawuono biro limo log tich mano mar Kenya Maritime Authority kama bende obiro tayo chenro mar keto kogno e ogirimiti kata chuoko gi e memorandum of understanding mano e kinda Kenya Maritime Authority kod mbalariany mar Turkana University College ahinya hinya mar jiwo tiegruok ewi tijego mabende itimo e nembe kata mano mabende ong'ere kanyo kod dongere ni Maritime Education and Training parni osebed kitemo tieg jomo pogore opogore mabende nyalo bedo kod nyalo makare mar tiyo e nembe mapacho kae ka bende odiochieng' makawuono mana kaka seng'isi jagoro mongirore e migaono mar State Department of Shipping and Maritime Affairs Shadrack Mwadime biro bedo kadhowath nam chumbi kama bende obiro tayo chenrono mar keto kogruok
keto kogno ogirimiti makamano mar neno ni jopuonjre maponono chunygi gombo mar mondo mi oti e nembe mopogore opogore pacho kae oyudo tiegruok makare, tiegruok manyalo miyo gibedo maber kata gi keep safe ahinya to e kinde go mabende gidhi e nam kacha ka gitimo tije mopogore opogore. Chenro makamano nyakwara Ramogi Ajwang' bende wabiro kelo ni achiel kachiel e kinde mabende wabiro tudore kod jafwambo marwa mayudore Mombasa Georgia aoko ka wawuok e county ma Mombasa wadhi nyaka e county ma Migori. Nyakwara Ramogi Ajwang' mana mineno kae ma en Wembe. Wang'eyo ni e gwenge go mag Migori wang'eyo ni nitiere oganda dhot mar Kuria ma bende yudore e county ma Migori. Oganda dhot mar Kuria kinde ka kinde wanyalo wacho ni gitero nyithindo manyiri nyange. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa mayudore kuro abiro bedo kaluwo wach makamano kaluore ni wach mar tero nyithindo manyiri nyange en wachno mabende osebed kikwedo kinde ka kinde. Omiyo obiro bedo ka utemo lalruok kod jogo mabende nitiere e county ma Migori mar neno yore mag tieko chuth wach mar tero nyithindo manyiri nyange e gwengego mag Kuria e county ma Migori. Par ni achiel kuom magi kata wach mar tero nyithindo manyiri nyange achiel kuom gigo mabende sirikal ma pacho kae temo matek mar wechewa manyien duto mag odiochieng' kama gitimore maonge leo moramora. Bende wakelonegi achiel kachiel maonge miriambo moramora. Nyakwara Ramogi Ajwang' to kaka pile tok yudo chal mar fwambo e chenro mar mbako romo wabedo kod twaka e chenro mar mbako romo. Twak mabende kawuono idhi kelnwa kod nyawadwa Cleophas Oluocha. Cleophas ang'eyo ni odiochieng' ma kawuono thuon wach mabende idwa twake otudore kod paro mar loko katiba ma pacho ka. Wang'eyo ni jatend piny William Ruto nyaka sani osechwalo proposals mopogore opogore ne speaker mar od bura kacha mar mondo mi gitem mar neno kaka inyalo los apisi mar jago mabende pingo piny owacho kaachiel kod keto e tim aguch omenda mar NGCDF. Twak makama ang'e ni bende wabiro chwalo ne jofwambo mag counties. Mana kaka iwache kamano Joyce Agonero kamano nyakuom kelonwa wechego mag chal mar fwambo kendo jofwambo wabende dhi bedo e gweng' kacha ka gidhi kendo gimanyo pacho oganda kotengo kod twak madhi bedo go odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' en adieri ni mane twak ma wan god odiochieng' ma kawuono, twak e mbako romo, twak marango kendo adanona ne paro mar loko chikegi, paro makoro igolo sani ni gigo mantiere mano masani mabende osebed kata kiwache od bura e kinde mokalo ne nitiere paro mar loko chike ma pacho kae manigeno ni dhi kala kata kod paro mar chike manitie kata kaka BBI. Moko kuom gigo manitiere BBI wano ka sani koro sirkal masani bende osechako keto moko kasani bende waneno kanyo ka pis manitiere e thuolo kata e lemo wach ni katiba mokalo nono kana wantiere kanyo gi lemo no mano mara jal makwedo piny owacho. Odiochieng' ma kawuono wadarango mabecho mage manitiere BBI ma sirkal nyalo bedo ni kao kendo keto kacha e tim. Wantiere ka kod jolony kacha kod mamoko bende ka rango ni CDF cha en to en ang'o momiyo nena taro mar chik to kana taro mar chik sani ka koro entiere NGCDF ponono en bende chieng' moro ibiro wach ni en null and void to ka ponono pok ichopo kacha inyalo kete mondo bed moluwore gi chike yo machalo nade. Mago kod mathoth wantiere kodi ka jolony tiere kae ka ngabedo koda jolony weche mag chike kachiel koda jolony weche mag telo. Odiochieng' ma kano dhi bedo kae koda Boaz Waruku jalony weche mag telo kaka machielo studio moro ma Kisumu wadhi bedo kanyo kod Easter Achieng' Okech mabende jalony weche mag telo kachiel koda karango weche go mag siasa. Machielo bende wadhi bedo kae kod okil Kamaloka Julius Otieno wantiere kode odiochieng' ma kawuono. Welo gi duto kachiel koda in janenowa mar Ramogi TV wagonero kamano kobedo kodwa kinde gi duto wakaw mana yweyo madundo. Yweyo makaw sani en mani kar bet mari ka en kom ka en koti emimanyo mondo ibed go kumoro ka en jaket bor Nairobi ka osechako chwe kendo dhi nyime iyudo mana gimoro maliet minyalo madho mondo keti ibed ka achiel kodwa sadek sani nyaka ngorom kanyo sabich mar onyango ikete ka chenro mabiro enan Cleophas Oluocha madhi tai kachiel koda welo mantiere kar kae kasani erokamano nya Joyce Duor kuom kelonwa chal mar fwambo. Erokamano Cleophas angi penj na jolony ni to bende na chik owacho nang'o kotudore kod loko katiba ma pacho ka. Aya kamano mago duto biro dhi odiochieng' ma kawuono wakaw yo masani kik idhi mabor. Penj laktar.
ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit na masongo adhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en page laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjo wa joneno wa. Mana Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Shabiki.com. Star 812 star. Tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ite wach madwa nyisi. Awinjo ka jitema ntie kae wacho wachno. I love you. Odiochienge mateke ka koro biro shirada. Kara in bende anyalo miyi chwat. Aditi osekale mateka ahinya. Koro sani en shirada. Mano gimo ka biye mondo timre. Tap kiosi woke oni to kochako duok kendo. Omiyo koro Sankara gibi han biro kendre. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Nyakora mongejwang wasedu matin mawaka osani kendo koro mana kano koni wadhi nyime twaken mar paro mar loko katiba mapacho kae machiegni nyinga Cleophas Oluocha ngeni jogo maneno wa kuonde mopogore mantiere piny Kenya, jogo mantiere piny Libamba, mago mag Uganda, Tanzania, jogo maneno kane Zambia,
jogo maneno kantie gwengego pinyno mar Afrika ma milambo, jogo maneno kantiere South Sudan, jogo mantiere Ethiopia, Somalia, wacho ni wake joluo wake piny mangima, jogo maneno kane pinje maoko bende kata ka giluwo chenro mag World Cup e pinyno ma Qatar bende luwo chenro mar rupeny gi mbaka oromo odiochieng' ma kawuono rakni machiegni wantiere kodi kaya achiel kachiel sani kosekalo dakika 29 tok saa 3 mar okinyi sama koro wakelo ni twak ma wada penji mana penjo into in gi paro mane kotenore koda paro mar loko katiba ma pacho kae nyaka sani oseloke okenge machalo nade ka onyalo paro kata machiegni ka onowuoke katiba machon ma bende kaka machielo bende wadogo warangi mano kotenore koda gucho omenda mar CDF ma kuonde ma joma wuok e kuonde chung' od bura mopogore opogore pok oyudo thuolo kata mar yudo omenda machalo kama osebedo ka siro dongruoge mopogore opogore mano moting'o bero chenro mag apise jotije sirkal mopogore opogore ka moting'o county commissioner mag chiefe man kacha gedo mag sikunde klese mopogore opogore ineno buses moko ndika kata ni funded by CDF ma Kisumu Central labo wacho nikech kaja kamae nitie jok modhi wacho ni Suna East jogo ma Migori jogo ma Ndhewa un bende CDF osekonyo e yo machalo nade sani ka koro nitie moro ni National Government CDF NGCDF pogruok mare gi machon chaten mane antiere gi moro duche makaune mare en kidieny moda yudo mondo mi wapuonjre piny Kenya mani dhiro koda agenda wacho ni nitiere kuonde moko moyiere gi BBI nitie kuonde moko ma odagi ponono kuonde mano yiere gi BBI ma koro sani osechako luwo kako onyalo rango kako onyalo keto gi atime sirkal mare kosoyo mago bende wada rango odiochieng' ma kawuono kaeto waduogi no wach kacha ni ma en gino ma iluongo kacha ni popular initiative do ma pacho kae noduogo wacho ni onge jatend piny moro amora manyalo bedo ni ema chake paro ma kamano nyaka chak gi jopiny ka paro ma kamano pod en adieri dhiro wach ma kama ma koro bende koro jatend piny Kenya osepuodho paro mar loso office moro ma koro iluongo ni mar jal makwedo piny owacho kata office of official opposition leader bende en tiere kacha ka en achiel kuom ajenda midhiro kod kweth mantiere sirkal arwakni machiegni wenda nitiere county ma Kisumu studio mara ma Kisumu Nairobi ka bende antiere gi welo manyiso ni studio ma Kisumu ka wendo chopo mano Easter achieng' okech jalonye weche mag telo awotore kod achiel kachiel e studio ma Nairobi kae an gi mor ni mar an gi yawuot luo ma odiochieng' ma kawuono gi duto twak chalo ni an madhi wuok e county ma Kisumu nikech ata chenro twak kawuono chomo county ma Homa Bay kata kamano gimiyo pach jo Kenya duto mano ka wantiere kae kod jalonye weche mag telo ang' achak kod jaduong' Boaz Waruku machiegni. Erokamano Cleophas, duoko erokamano kuom thuolo mondo mi watwak goganda kendo mos oganda duto. Machiegni bende chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono ka wantiere kar kae kamachielo bende wantiere gi wuod luo ma bende wuok e county ma Homa Bay ang' okonwa ni Homa Bay kacha wuok kanye ma ang'o ne chopo e studio mar Ramogi TV ta ahinya nyabedo ni e studio mar Ramogi TV kata chenro ni mar mbaka oromo kinyi ma kawuono wantiere kod okil kamaloka mano Julius Juma mondo konwa maling'ling ni chik to wacho nade arwakni machiegni wakil. Erokamano ahinya Boaz. Nyinga Julius Juma awuok Homa Bay County Kabondo Kasipul constituency Kokwanyo yes Kokwanyo location ya kawuono odiochieng'a mokwongo e donjo studio ka kata bedo ni asedonjo studio mamoko Royal Media ka but Ramogi TV kawuono odiochieng'a mokwongo omiyo arwako jo nyikwa Ramogi ni machiegni uru mondo wawuok kendo mondo wapuonjre uru. Erokamano ahinya to mana mondo mi kawadhi mapiyo piyo wendo mobet bathi kanyo mano Boaz Waruku anto kod an koran Cleophas Oluoch. Erokamano. Dongo winjo kare kae nyakora moga jwa wantiere kar kae kawadhi mana nyime wala mana chako twak okinyi ma kawuono to gima miyo twak ma kama ibiro mano kaluwore kod paro ma bende osewuok to da winjo mana pach jolony mantiere gi studio ma kawuono to mondo mi apar ni bende korom kanyo saa 4 kadhi nyime nyaka saa 5 anwa ka oyweyo ka wadhi e county mopogore opogore nikech mbaka ni kore mbaka mwagoyo kodi ageno ni chieng' rieny kama nitiere kacha kendo koth okang' ng'uk chenro moro amora mar ka wantiere kodi e pap kacha e county ma Homa Bay Migori Kisumu, Siaya, Kisii kod Nyamira ang' wabiro kacha achiel kachiel kato ang' oduogo e studio mara county ma Nairobi. Waden wawinj gino ma jatend piny Kenya ne owacho chieng' Jumapil tarik 11 ka entiere county ma Nyandarua kotenore kod loso apisi ma otegno mar jalno manyalo bedo kacha ni kwedo piny owacho kata keto piny owacho tesre. Wawinjane kaka ne oloso. Our friends in the opposition
We have no quarrel with them doing whatever it is that they are doing as an opposition to keep their oversight role. All we are asking them is that we must do this in an environment of peace and being patriots so that we can do that which is good for the people of Kenya. Main paro ma osemienjo jotelo osewache, jatend kweth mathoth e od bura osebedo kacha kawache, Kimani Chungwa jaod bura ma Kikuyu, jaod bura mamoko mantiere sirkal osebedo kacha kaluwo wachni e yo moro matut ahinya. Isebedo kirango chenro mag telo, katiba mar Kenya, ma bende thuolo malach isebedo kacha ka itiere riwruok ma osebedo karange ahinya kaka okete tich. Twak ni duto kaka osebedo, mana mondo mi wachaki, paro ma jatend piny Kenya nigo, Nyaduong' Boaz Waruku, inyalo chiwe paro mane? Erokamano Cleophas, mokwongo ker mar Kenya masani en William Ruto ogolo pache kendo wuoyo kaka koni en ker mar piny kendo embe en jasiasa. Owacho ka utiyo gi dhok ariyogo nikech mokwongo piny kaendi bang' ka wabedo gi katiba mar 2010 gimiluongo ni system mar rito piny mar loch kata mar governance opogore gi kaka ne en chon. Opogore nikech nitiere mokwongo political parties omi teko kabisa nikech ginie vyombo kata ginie agencies ma ji tiyogo mondo mi imak godo loch. Kato kama gitimie kagi compete magi contest makoro gidhi e yiero kopo kachiel kuomgi okaw presidency. Kato ka gidhi e bunge bende ing'eni sani wan gi bunge mamalo ma en senate to gi bunge mapiny ma national assembly. Ei bunge kanyo nikech mano bat achiel kendo mar sirikal. Matiene sirikal kwa luongo to sirikal mar nitie bunge, sirikal nitiere mar kama executive kendo judiciary cha bende bat machielo mar sirikal. Kendo nitiere moko motene miluongo ni constitutional commissions to gi independent offices. Mago bende otene ikone chalo ka iketo tiend kite adek mag outcome kata kite adek mag kendo. Nitie moko kineno ka dwa yungni to nitie mitene go mondo bed motegno. Koro akelo kanyo nikech samoro wiwa nyalo wil. Waweni wago siasa maluwore gi kaka nigo before 2010. Kich sani mondo mi nitiere opposition be nyaka bed very clear. Kich ka bunge kaya cha nitie majority gi minority. To gine sirikal. Gine bat achiel mar sirikal. Gine bat mar the parliament. Kori nyalo yudo bende ni ng'ato nitiere a house in the hill president to Carolus onge gi majority. National Assembly kata Senate. Kaka sani en nani speaker mar National Assembly to notiyo gi formula ma eni mung'eyo. Formula wafok don e piny mora mora. But kani ng'iyo to ninano ka Azimio nani gi 270 nani gi 179 to Kenya Kwanza nantiere gi 250 something. I can't remember the number. Koro yudo matieni ordinarily ka National Assembly determination na pinje mamoko ibiro yudo ka gikoni seche migo kura cha ng'ato kwano ni koro waseyudo kombe adi mag bunge. Koro godo en paro mar rito pinyni. Apani nitie kamoro magwenyore matin. To gima inano ka koro sani odwa ni mondo mi obed keyword. Maendi na en kaluwore gi katiba manyien kosebiro to jopiny be ng'iyo ni to yaye ang'o omiyo katiba mano weni odhi thiedho kuonde mang'eny curing processes mang'eny. Tang'o omiyo kare pod wan nagi ywaruok pogruok manie piny. Pod wan mana gi dondruok mang'eny. Matiene nagi fwenyo ni hele nyalo chopo kama ng'ato dhi yudo mbulu mang'eny kendo yudo kata na numbers e parliament mang'eny. Kato bedo makata kame office moro malong'o momako mondo mi otim godo paro nikech ng'eni koponi kaka Kenya ka chiegni tie en bar ma 50 ni kocha 50 ni kona. Kori koni to jok ma ok odonje presidency ere kaka gitim. Mana achiel kuom gikane
ka jolony koro ka bedo piny and all that. Apani mane gimomiyo kane handshake ma 2018 obedo. Gichako ng'iyo ni gima the winner takes all ni biro kelo ywaruok kendo tabu mang'eny. Omiyo wang'iyane ni to ere kaka wanyalo tiyo kode e constitutional dispensation ma kawuono mondo mi kik okel pogruok ahinya, mondo mi okel riwruok, kendo mondo mi kik joma moko ma ok oyudo presidency one ni wan koro waonge sirikal. Kanyo emomiyo sani koro mbaka ma koro dhi mbele ing'iye e context moro ni to hele ere kaka office mar ng'at ma otelo ne party mane ok capture president to kendo en gi teko ineno ka o control chiegni 50% mana kaka wacho. Ere kaka state office moro bedo created kata matimore kamano. Amago nantiere BBI. The problem ma ji kaka an koro an go ni siasa ka endi bende ka samoro ka dho chunyi tin to nyalo chot. Koni you can have a heart attack. Nikech ng'ato koni kawuono en ma endi gima ok oneni ber. To kiny mane gima ber ne makende ne makoro en kore champion ne. Matiende gin gikaw decision on the basis of political convenience. Hapa ni kanyo wantiere gitabu. To kopo ni mbaka ni kako se yawe madhi mbele. Onego yawe ne jopiny. Onego yawe ne jopiny mondo mokwongo kik yawe ni ng'ato dwa timo godo koni malaria moro nitie mosechako go ng'ato makoro odwa kiwago. Kik tim mano. Kotim mano to obro bedo gi tabu. Ang'o bire kanyo nikech onyalo bedo ni ne wish bar ma osechako kacha. Wish bar nyalo bedo achiel kuom ranyisi mag malaria ma bedo nitiere kar kanyo. Kata ka wadhi nyime antiere ka kod okil Kamaloka Julius Juma. Paro ma jatend piny Kenya kaachiel kod kweth mar loso sirkal koro nitiere go mar loko katiba. Nyalo bedo ni inene okang' machalo nade kaka jalony weche mag chike kaluwore gi pen chike magwa mathur kae ka nitiere fuok moro amora onego bed ni chake gi kanyo mondo mi oloke kaka fuok ma sani giwacho ni nitiere mar ofis ma jal makwedo piny owacho ka nitie fuok ma kamano ere kaka ilose mondo mi odoge moro makare tiere kaka iluwo chik mondo mi oneni apis ma kama ka ikete to kete kaluwore gi chik. Erokamano ahinya. Kwang'iyo yo kata paro mar loko katiba. Katiba owuon wuoyo kanyiso jopiny kaka inyalo loke ka ng'ato nigi paro mar loke. Kendo king'iyo kata history mar katiba mar Kenya chakre 1963 ibo yudo ni katiba mar Kenya mokwongo ma 1963 nolok di mang'eny kabisa. Then bang' mano wabedo gi katiba kendo makoro wabide katiba ma 2010 mwaloso kendo ani. Iyudo ka by the time mane wa loso katiba maro ma 2010 katiba mane wachako godo mane wazungu miyowa 1963 cha ne waseloke molonya di 40 more than 40 times. Tiende ni iloko katiba nikech katiba en gima rito piny. Ka piny obedo ni koro nyalo neno ni nitie gimoro mane okete katiba mondo ritgi kata mondo okonygi e yo moro to koro okonygi. Chik oyie ni mondo lok kama koro okonyno mondo bed ni okonyo nikech chik en gima iloso ni mondo otel mondo oti dhano ok mondo dhano emoti chik. Omiyo kwang'iyo kata katiba masani loso 2010 nyaka noloso 2010 nyaka sani koro en higni 12. Paro mar loke osebedo mang'eny kendo more than 10 times. Attempts ma osebedo kwa temo ni mondo waloke osebedo mang'eny kabisa. To kumawe marach kata hawe maber en ni pok waloke kata nyadi chiel. Gimomiyo pok waloke kata nyadi chiel en nikech chik no owuon oketo yo miloke godo ok en yo mayot kabisa. Katiba mokwongo maka wacho ni ne waloko more than 40 times kapok obedo 2010 cha. Ne loko yot nikech en teko mar loke no mi mana bunge mane loke. To katiba masani to omiyo teko mar loke bunge kendo miyo teko mar loke jopiny. King'iyo article 255 mar katiba no o list weche moko mowacho ni kidwa lok chik to gik midwa loki go omulo magi to mano nyaka jopinye maloki through referendum. To kidhie 256 to koro wacho kaka inyalo loke aloka e bunge. Miyo paro makoro osechakore mbaka makoro ochakore gore ni mondo lok katiba inyalo mana loke mana ka paro no
en gimi loko kaluwore gi 256 ka en gimi nyalok gi bunge kata 257 ka en gimi loko mana gi referendum. To ndalo mathoth kata kinde mathoth katiba wasetemo kwa loko ka owadwa osewacho ni watemo for political expediency. Tiende ni ka ane ma wacho na adwa loke to rach. Pachano rach. Lakini ine ma kiwacho ni dwa loke to koro ber. Kendo ipuoye gi jite mantie. Kendo koro ipuoye kabisa. Nikech ibo yudo ni kata kane pok wadhi e BBI ne nitie moro mani luongo ga nang'o wacha punguza mzigo okoa Kenya. Tiyudo kama gi ok gin gik manyien. Gin gik ma kata sama ne watimo referendum ma 2010 paro nopogore. Ne nitiere joma ne wacho yes gi joma wacho no. To joma ne wacho no bene wacho ni gini ber to ber lakini an gi shida gima. Joma ne wacho yes bene wacho ni wadhira kata bedo ni ok en 100% wanyalo wuoye bang'e. Koro wuoye bang'e no ema watimo sani ni. Aya, ka warango kaka iwuoyo e bang'e gigi duto matimore yakwaramo ka jwang' to nitiere gi ting' mane gigi duto. Nyaka sani wendo mantiere e studio ma Kisumu Easter Achieng' Okech koro osechopo e studio. Wadani wawinja ne duong' motenore kod paro mar loko katiba. In pach nyalo katiba mondo olos kaka chuo nyalo donjo e loch to mano to koro chuo mantiere e telo koro chako wacho gigi mondo oloki to tiere gik moko mane dwa loko kaka okilo wacho niya nitiere gik moko ma ka jok moko onge monego kelgi mondo gibed kata e telo e yo mopogore opogore to osibet matek e Kenya kae. Maya wacho e law the not more than 2/3 gender principle mositamo sirikal mondo lok mine mang'eny mondo donje e kar gwak mar siasa. To koro mae ka wawacho ni en political expediency. Ok wadwaro gimiluongo ni tokenism, political tokenism. Nikech political tokenism wabo chuoga ka kendo kawuono waketo gimoro, kiny kendo wabo chuogo moro, kesho kutwa kendo wabo chuogo moro. Koro gik mwawacho gi niya katiba ne ler kabisa e wach kaka ji nyaka bed ni nitiere loch, jok ma kawo telo nego bed ni rango kaka jopiny te nyalo tare. Ok ibed ni in gi akwede kuom ng'ata. To koro ka kendo wachako keto ni nyaka bet mana ofis mondo koro ka ine ni jok moko bende nitiere kaka luwi or kaka rangi kaka tayo gik moko mano an kaka japiny mosibedo karango kaka wambe wanyalo bet e kuonde mag loch mopogore ama kuma ji tiye mopogore awacho ni magi gik ma ok wanyal chako timo sani. Nikech kochak time sani kiny ne kende bogol moro inyalo medi moro ofis kawuono to kiny nikech kiny ne ng'ato kendo bodwaro gimoro to tarik 4 dwe mar 8 higa 2010 moluto mowacho ni nagin 68% manowacho ni yes. Joka Kenya go nengi migi salute kendo nengi kone no timo ber mapok wadwaro ayudo. Julius osewacho ni kaluwore gi gima notimore from 1963 amendments ma kata loko mane parliament sikubeta beta kiny gidwane gi loko mati gi loko kiny gidwane gi bet gi loko mato gi loko. Ami mfano achiel lands minister ma Paul Ngei odonjo odhi yiero gi mibadhi mang'eny gi kuo to gi gik moko ma ok na chiko yiego ma doho maduong' oyudo ni gigi notima dieri moko ni koro Ngei komni obai kendo kaluwore gi chik ndalo no ni koro onego bed ni odhi oran kato nikech na en osiep Kenyatta Jomo Kenyatta joma tindo makawuono nyalo ene awacho Kenyatta manyoro makawuono to Kenyatta okone wabunge lokuru chik mondo miya teko mondo ng'at ma otimo makosa inano to kura miye pardon yani ang'wonone kendo timo kamano mang'eyo chako dok mo owin kendo chako duoke mane cabinet matiende ni ami mfano kaka bunge ka ok ikete moteno to ginyalo tiyo gi gini aoyaye nikech kanyo kendo gidhi e parliament ma giwach kama ipenjo 2010 referendum ni koni nitiere about 10 to 20% mane ok otegna ahinya mane gidwa ni mondo mi koro mago mondo koro bed tighten otwe motegno but machi nano ka IBC to gi jok mane ng'iye bende noduogo kwedo omiyo
jo Kenya manokelo katiba ne okwongo wan gi an instrument makan protect itself. Onyalo kopo ni dwa ringo go ni chikori kone gi kone tipo makomaki. Emomiyo agolo duol kawacho ni gimoro amora kata lokruok kata amendment kata section midwaro ni kuri repeal nikech nitie moko mnyalo koni kuri wagol oko. Onengo beni jo Kenya chako bedie piny nikech adieri njia miluwo mondo mi watim go amendment no to is already outlined from article 255 nyaka 256(7). Omiyo mano ok en in contest. Gima ntiere contest sani en ni gin jomage mawacho ni mondo waloke. Doho maduong' ka nyicha BBI dhi mbele. Doho maduong' nchoko ni kik wabed ni waloko chik ni ng'amiluongo ni president. In office maduong' kamano. Okoyieni ni mondo mi initiate ni mondo mi chake. Nikech ing'eni kichake ni ine midware to ing'eni machinery mar state inyalo dhiro godo gini makata gik ma ji jopiny ok dwa te kala. Omiyo ntiere kaka nyaka wangot wang'wa ok wati gi angot tiang' sani. Ingot wang'i koni ma okonego bed ni chakore kamano. Omiyo waketa duonde ma ji go e mbaka kendo process magwoko ni process makoro wadwa chako mondo mi watim go amendment ni en magi. Kato gimoro ma bende adwa chako nyisi. Katiba ma wan godo sani ni en katiba mi kichako some gi the preamble nyaka the transitional clauses transition gi consequential provisions, the last chapter pani chapter 18. Ibro yudo niya gimi mulo e preamble cha otudore gi ma toke kucho. Koro ng'ama dwa biro koni ni ma wanyalo dhi na mule bunge. Onengo beni sani emomiyo kata Kenya Law Reform Commission onengo beni konyowa temo nikech gin ok e siasa, gin ok gin e siasa. Onengo beni gibedo mondo mi gitim nyanonro gikone gin kidwa mulo ma consequential parts kata kuonde ma gino dhi mulo. Ntiere moko miluongo ni live wire 255 ukoni mano kidwaro mulo kuongi dhi penja. Onengo beni kure mwachake bende bura ne. That analysis emomiyo watero ji school mondo mwabed gi departments ma kuponi dwaro mondo mi los weche mag chik tigi our institutions gikonywa mondo mi gitim analysis no kel kama. Kao kamano to ni wadwaro solve a political problem through a constitutional amendment ok binyalore nikech biro miyo wasiko mana ka wachikore kon gi kon. Ista wacho maber ni ka koro kaponi ng'ato mochopo tineno ka okoni koro sani adwani mondo mi walok ma to kiny chieng' machielo onengo beni sani we would have pinned down gik mwakoni mage osebedo ka chandowa chal ka gima katiba ni na okongriegi motegno. Kato wakawo wakone gini yae ana chiwo example mara the Law Reform Commission. An gi commission no ma ntiere public officers ma wachulo mshahara and all that. Ipenjo ni to teach gi onengo beni timam. Onengo beni gi kole iye gi oko kato gi konwa in a very open manner. Okadwa tere judiciary nike judiciary ukopo ni ntiere yuarwok ugomvi titero negi ni koro tatua. Koro gin okonengo beni gine magichako timo this analysis. This Law Reform Commission onengo timano kato gimiyo advice makoro kaji dhi mbele ting'iyo ni seche mwako ni wadwaro mondo wadwa fix the 2/3 gender rule. Mama ting'eni gimosebiro ka chendo nyaka nwachak yiero ei katiba ni 2013. Jodhi yiero tiyudo kama jacha na wan gi less than 20 women modhi e parliament. To naonge gi provision kaka mar county assembly. County assembly nitie gi top up lists. National assembly onge gi such provisions. Tineno ka magi giko nengo beni no timo fixing. Nikech the mixed member proportion, sorry mondo mi nikech ngene mago gik mabiro biro chikore mbele. Pod wantiere kod gi nyaka sabich kamano. Magi gik abiro bedo ka chikore mbele ka nikech mixed member proportion meneno ka jomoko notamore ni. Gino dino konyo mukiwa gik ang'eny. Tineno ka ntiere jok mano tamore mano pingo. Ang'eni king'iyo history mar constitution making. Jok mano dhi Naivasha mano ponde tokot makato giduogo gibiro gi kagala gi riembo magi oko. Na wan gi
almost a prime ministerial or a parliamentary system. Giriembo mago kuma gikelo the presidential kane pok gipare in detail. Inano ka sani koro gitemo go abal ikona banda modhi kuzo gitemo mondo making into how do we cure it. The first starting point, and sober up, goal political ambition and interest from there. Wejo penye mamondo mi okwongo obedgi takoni bedgi ani baka wadhi mbele ni koro wadwa timo amendment tangeni seche makoro wadwa ni mondo mi waket gikoni office mar official opposition kodwogo koni kambo wadwa ni mondo wakiwa agenda ntie some like us mabro koni koro wadwa ni wabedo gi parity in gender maka you are candidate for president and male to the deputy nyaka bed female. Kaen female, the deputy nyaka bed. And governor, no mago paro makoro jo Kenya nyaka kele meza kamondo mwa discuss wawinjire. Kimake gikanyo wacho ni paro to thoth kapod wantiere kae kod okil Kamaloka Julius Juma nyakora Ramogi Jwang mana mondo mi bed kod ng'eyo ni nyaka sani wachomo kanye gime wantiere gi twak odiochieng' ma kaono ka wapenjo kanyo ni kama ka chibo osechope sani onego bed ni loke. Easter Cash no wacho kanyo ni moko kode gubeni waringo ko kata ngwech masani onego beni rito tinyalo rite thuolo machalo nade mondo mi olok kata pen chike mamoko mantiere katiba marwa kaka jo Kenya. Mae kama koro jalony weche mag chike bende okil Kamaloka Julius Juma donjo e twak okinyi ma kawuono kendo koro konwa en ang'o ma ponono jatend piny Kenya oneno nikech kane nitiere thuolo mokalo kane nitiere kacha kaka jalok jatend piny Kenya katiba ni nitiere ponono kano kodwa ni oloke en ang'o moneno sani makoro apisi ma kamae oneno ber ka obede kopogore katiba machon manoka. Katiba wa masani koro wasebedo godo koro higni 12. Aparo ni higni 12 ok en thuolo matin. En thuolo ma apano romo. Omiyo wase ng'iyo kaka katiba ni tiyowa kendo tiyonwa kendo waseneno gik mabeyo kuome gi gik ma samoro ok ber ahinya kuome. Omiyo gombaka koluwore gi wach mar walok katiba koso kik walok katiba en mbaka maber kendo aparo ni en mbaka masani oromo. To emana gima nyalo wacho ni kwago mbaka makama kik walok katiba gi ng'at moro in mind. Anyalo paro ndalo moro history wacho ni in the late 60s ker mokwongo Jomo Kenyatta kendo age be was not on his side. Koro jine paro ni samoro magoro nyalo kawe kapod en e telo. To nikech paro makamano no biro seche makamago jine ng'iyo ni to koro ka magoro dilal gi jaduong' ni ka en e telo to ng'ama nyalo kawo kare. To noyudo ka Tomboya ne close kabisa gi mzee Kenyatta, first president. Omiyo jomoko ne paro ni kadi tho kaw jaduong' Jomo Kenyatta ka en e telo to samoro Tomboya ema nyalo kawo kare. To nekech ji nok dwar nitie kitchen cabinet jok mane chiegni kode neneno ni Mboya was so close to him but gine nok dwar ni mondo Mboya mobed replacement mar mzee Kenyatta ka mzee Kenyatta ne nyalo tho e jela ne nyalo tho e telo. Omiyo ne gidhi gibiro gi paro moro ni walok katiba nikech Mboya was young, Mboya and above mondo lor ne Mboya mar opposition. Mokwongo aneno clip mi kuongo shocha ne ker wacho ni oneno ni jo opposition kick overstep their mandate gi wuwa gi timatima gik monego giti to kick their mandate. Mokwongo watch no is not right ok en gima correct legally. Kaka owadwa no kuongo wacho ni mano paro ma ng'ato nyalo wuoyo kamano ka pache pod ni katiba mane wagolo 2010 cha mane katiba mane nitiere gi office of the president, office of the vice president, the opposition leader and etc. Katiba masani nogolo wach mar opposition. Sirkal masani olos gi tienge ang'wen. En office mar president kata executive, kato judges, judiciary, kato parliament, then gi the commissions and independent offices. Maga joma loso sirkal. Koro sirkal kende en owuon onego beni en owuon ene mong'iyore. En owuon ene ma tich mo opposition ne timo e katiba mokwongo cha. Itimo gi a section of sirkal milongo ni parliament. Emo nego time. Koro onge wach mo onge oversight. Katiba
king'iyo godo ng'ato moro achiel koro dwa overstep mandate ne tikone ni in bende nitiere office mari ibede miluongo ni opposition leader motimne legislation ma powers ge according to legislation gin mage. So don't overstep. Omiyo loko katiba mondo waket office of the official leader of opposition okrach. But kik walose kwang'iyo ng'ato an individual in mind. Aya. Koro kimaki kanyoda ka uyweyo masane ka waduogo mondo mi wanon dwaro mopogore mago mag loko katiba ma pacho kae mano moting'o nyaka paro ma ogai marazimio Raila Odinga bende mantiere oko mar piny Kenya gi sani bende ogolo kanyo kotenore kod dwaro mare. Pod wantiere kae welo pod gin adek nyaka Ramogi Jwang pachi en magi. Wanoka ote donjo kae mapiyo ahinya. Manoka wantiere mbui mar Facebook wa kachiel koda mbui no mar Twitter kachiel koda ka SMS pod ote medo donjo. Ka waduogo wasingo ni wadhi somogi kachiel koda ka dhie pap mondo winj duondi in kaka janeno mar Ramogi TV jofwambo wantiere kacha. Koro manyane kama Mulindi Keri nitiere Siaya, manyane kama Millicent Adhiambo nitie Kisumu, odiochieng' ma kawuono manyane kama George Juma nitiere Migori, manyane kama Ale Beach dhi bede odiochieng' ma kawuono ka nitiere Homa Bay, kae to manyane kama Crispin Otieno dhi bede gwenge ma Kisii mondo miwa pachi e kidieny ma oduogo. Ka waduogo sang'wen osekalo kanyo dakika 7 twak pod dhi nyime. Paro mar loko katiba ng'ama nigi ratiro mar timo mano to chik wachang'o pod wantiere kamba koromo nyinga Cleophas Oloch waka uyweyo masani. Nikech koro Tapki osewuok e odi to kochako duog kendo, omiyo koro Sankara gi Bihan biro kendre. Koro mae nyiso ni Bihan ok bi paro kendo ni Bani en Tapki. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbiana chorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazimba take tinya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwatire baka. Ngitalde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchisa takitipo soku. Kurende. Kende tige komutanga kurenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Opak Ruoth Jo Nyasaye. Ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendane kaka skiza tim mari, di mana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower te. Nyagora Ramogi Jwang isewinjo kanyo kaka twak chal, kendo twak ma wantiere go odiochieng' ma kawuono en mano motenore kod chal mar wach kuonde mopogore opogore, paro mar loko katiba. Jopiny wache nade? Wadhi e kaunti ma Kisumu, jolony wasewinjo e studio ka, kendo koro mbaka ma kama wachwale iri Nyagora Ramogi Jwang mondo imiwa pachi. Manyo na jodak e kaunti ma Kisumu kacha Millicent ang'eni sayudogi. Oyawre Kisumu chiew nade? Paro mar loko katiba kidienje mopogore opogore giwacho ang'o ahinya loso apisno mano mara jal ma kwedo piny owacho, mano Office of Official Opposition Leader en kanye, pach jo Kisumo en mage kotenore koda twak masani bene koro mako mach e piny Kenya. Millicent. Erokamano Nyakleophas, achiel kachiel kwa wuok e bus park ma Kisumu, kuna bende wan kod moko kuom jopiny kod johera kod joneno mag Ramogi TV ma bende wagombo ni omiwa pachi kotenore kod twak ma wan godo e studio wa odiochieng' ma kawuono kotenore kod dwaro mar loko katiba e kidienje mopogore opogore ma bende wadwa ng'eyo ni to gin to giwacho ang'o, ng'ano manigi ratiro to kowinjo time e yo machalo nade, to chik to wacho ang'o e wi wach loko katiba. Machiegni Nyagora Ramogi Jwang achiel kachiel mondo mi wakaw pach jopiny ma Kisumu mondo ginto gilerwa ni to ginto pachgi chalo nade. Machiegni abro chako kodi ka ing'iyo kamera kacha chod machiegni ka ngo kichako gi nyingi. Nyenga iluongo ni Philip Oduor. Mondo mi oloke nikech pok okaw pachwa. Yes. Erokamano ahinya, erokamano mana kaka isewinjo kowacho ni katiba no endi nikech pok okaw pach jopiny. Machiegni oneno ni ok owinjo loke kapok okaw pach jopiny. In kaka japiny manigi ratiro kaka ja Kenya, iparo ni wach katiba ni dwaro loke kidienje chik wache ang'o, tiparo ni owinjo time nade to ng'ano manigi ratiro? An nyinga iluongo ni Kevin Oluocho Ng'aro. An ok support loko mar katiba nikech nwayiero sirikal ni mondo tino pok otiyonwa. Omiyo pod loko katiba no gibro kethogo sa to giwacho ni pod giloso katiba. Koro omiyo an pod ok support. Arito mondo gitinwa kuongo. To kapo ni giloke to mondo gikaw pach jopiny nikech teko ni kuom jopiny. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiny pachi chalo nade? Iluongo ni Lawrence Odhiambo. Wacho ni kapo ni ker dwa loko katiba mar Kenya, te wan kod procedure kata protocol monego bed noluwo. Onego bi kuom jopiny mondo kaw views kuom jopiny. But ok onyal ng'ado no dhi e parliament. Onyo chako parliament kodhi through senate. Koro akwayo ni ker mar piny Kenya obi kuom jopiny mondi bokaw views kuom piny. Mana kaka ni Raila Odinga ne dwa noloko katiba, no obiro kuom jopiny. Koro kana ochomo parliament, no chako kod county assembly, koro kodhi e national assembly, koro kodhi e senate. Lakini chako no dhi e senate to kubiro kuom jopiny, mano ni tok chik. Machiegni mana mapiyo piyo machiegni abro kawo iwacho ni gender balance ing'eni Kenya kae ndi chike bende iloso kod joma mine. Koro tinde be wang'eyo ni joma mine be nigi paro maliw kendo gin be gin gi duol ei chike kata gigo ma iloso. Kaka in machiegni ibro chako na gi nyingi mondo inyisa ni nitiere paro mar dwaro loko katiba kata constitution gi dho ngere ma rito jo Kenya. Koro in kaka in ng'ama nigi ratiro mar dwaro loko katiba no endi to chik to wacho ang'o e wi loko? Kichako gi nyingi. An iluonga ni Dorina Kinyi, but onge kaka jatelo ama president nya wuoye loko katiba to pok owinjo pach jopiny. Koro nyako dhi kuom jopiny mondi mowinj gima jopiny wacho koka mondo mi olok katiba. But ka wan kaka jopiny to ok wayie gi gima dwa timo no mondi wadagi. Erokamano. Kata kidienje miwacho no winjo kete ni ineno ka wachno dagi ok ober. Okungo winj pach jopiny gi gima jopiny wacho mondi not yiere noko yiere kende to nowuok oko no datio ne jopiny. Koro winj pach jopiny mutiyo ne mondi eka mondo wuoye katiba. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo kichako gi nyingi. Erokamano. An Paul Oguta. Awacho ni ker ber mondo kaw paro ma jopiny. Osedhi ni onyalo tiyonwa to kik otiwa gi dictatorship. Okaw thuolo mondo bir jopiny mondo winj the voice of the people. Kadier
seche manone obeni loko chik jati ko mi wasani ok dwa yie mondo adhi lok chik sani to sama ne wadwa nolok chik to ne gidagi giwewa mondi gibi giloke chik machielo. Erokamano anya mana ka tie kabro kawo ng'amo gik ma bende nigi paro kotenore kod wach makamano. An kaka youth leader ma stage ka gima nyalo wacho about loko chik ma koro kijana ni dwano loko chik okwanya yiere kamano nikech katiba ok en mandas minyalo tedi tibola bola ji chamo. Onego bed ni public participation bedo gibedo piny gi jotelo moko madongo go nikech Kenya ka duong', Kenya ka ok en mar ng'at achiel kaka en mar Ruto no. Kenya ka oriwo oganda mang'eny kabisa monego bed ni magi gik moluwo. Ok en mandas monego bed ni onyiso chung kawuono to loko chik ni kawuono adwa na lok gini kama. Mano gima wan jopiny ok wanyal yie. Erokamano. Mana kamano Cleophas ka gisewinjo moko kuom paro mawuok kuom jopiny ma bende wuok Kisumu ka bende thor wach magin go en ni katiba kiloko kata ka dwaro nitie mar loke to teko ni kuom jopiny owinjo okaw thuolo mondo obed kod lalruok makare kod jopiny nikech jopiny bende gin achiel kuom jogo mamiyo piny Kenya kata piny ringo kaka owinjore. Ka ok kamano gie thuolo ni endi abro weyi mondo idhi nyime kwaka kendo kiyudo paro mopogore kowuok kuom counties waduto ma pod odong' ma bende pod warito winjo ni jopiny makono to gin koko tenore kod wach dwaro loko katiba ni to gi wach ang'oa. Cleophas an kuomi inyalo dhi nyime. Aya ka in kata goni erokamano nya Millicent Adhiambo, erokamano nya kuom bago na twak. Jogo wacho ni katiba ok mandas. Miwilo samora mora. Jo Kisumu un bende usewacho. Erokamano Millicent. Ang'o ido twak e county mamoko odiochieng' ma kawuono to mana mapiyo mondo mi ayude pacha Easter achieng' ka entiere county ma Kisumu kanyo. Easter jo Kisumu mana kama entiere studio maro ma Kisumu kanyo. Piny kanyo jafwambo maro Millicent Adhiambo ridore stage kanyo to choko pach jopiny. Tiwinjo gi ka entiere studio ma Kisumu. Nyaka sani pachi kotenore gima jopiny wacho chal nade kotenore kod paro mar loko chike kata loko katiba ma pacho kae. Easter. Kaki winjo jopiny ambe ayie gi ng'ano ni katiba ok en mandas iloko tibago. Katiba en gima jopiny emane nitiere sama nilose. So sama jopiny nitiere sama ilose mano wadwaro mondo jopiny bende obedi an jopiny mopogore monego bedi ni wacho ni mae gima idwa loso. Ok chak wache kendo makoro wadoke e rule mar parliament. Ni parliament wacho ni mae iboloki tiloke kata kanyo to yet jok mano yier mondo bed ni kanyo mondo ogo twak gi jopiny bende onego bed ni biro mondo ogo twak mondo kaw pach jopiny. So gik machal kamagi bende wawacho niya, sama jopiny loso, ber ka jopiny loso, to ber ka kendo sama jopiny bende loso mondo bende winjie nikech jopiny bende gin gi kura. To kirango ka gin gi kura, to katiba bende wacho ni a preamble we the people, ok en we the politicians. En wan kaka oganda ma jo Kenya wachang'o. So gik machal kamagi miyudo ni ji owe chien, to basto wabo yudo ka gini bobet nwa mapek kabisa. Nikech mbele kae sama osiket ng'ane, mano ng'ado wacho ni kata kwa dhi e kura mambele. Nikech nitiere ng'ama ji osiwinjore go ni in ibobet e opposition leader. Onge bobet ni wanyalo dhi yiero. Nikech ji go agoya koro mae wacho ni gigo kata deal. Ni en abodhi tachunga to in to bet opposition leader. Kiny ne oloke koro inyalo bet ji owinjore chuth. Ma onge ng'ama chieng' moro ne bedie ni onyalo Easter chal ka gima wawiti kendo wawito tudruok no mantiere county ma Kisumu mana ka iseduogo koro inyalo mana dhi nyime kama ni weye Easter. Awacho niya I hope sounds ani koro ber wawinji koro makare. Wawacho niya kaka ng'ano wacho ni katiba ok en mandas ma kawuono ibago kawuono kinyi loke, ok en kitumbua kawuono to kiny en mahamri to kiny en ang'o. Katiba en gima koro nyaka kik walok kaka ng'ato dwaro. Katiba en marwa ka jo Kenya, ma preamble ma constitution ma Kenya wacho ni we the people of Kenya, not we the politician or I the politician. Koro ka en we the people give unto us this constitution. Wan kaka jopiny nego bed ni wan morango ni constitution ni chal nade.
ane gin warango mondo gimiluongo ni civic engagement gi civic education nego bed ni sani watiayo kabisa e piny mangima mondo wawach ni okene ni kata kwadwaro mondo wabed ni wadwa wacho ni watimo nonro wan wabet koni to kochuno nyaka bet mana bitiero position mar ng'ato ni nyaka bet mana kanyo karango mae mana wacho ni inyalo yudo ni wadhi yudo shida mbele ka nikech jibo winjire an adonjo adhi bet kanyo higni 10 tini bet official leader of opposition higni 10 koro onge siasa mobogoyo makoro jopiny bobet gi duol wadhi bete kae so mae mowacho ni jopiny nego beni oriekre kabisa mondo opiag itgi mondo opiag wang'gi mondo opiag nyaka dhoggi mondo okwer gini kabisa katiba en marwa kodwa bedo gi gik moko ka position no wacho ni wadhi e kura to kodwa dhi e kura kara gini oter kata referendum wa mondo ji ogo kura ok inyal kelo gima chal kamae to iwacha ni dwa loke basto ka osiloke to ka ji ogo kura mane fundamental thing to ka igo gima chal kamae kura ang'o modhi kelo e piny modhi loko piny kabisa mondo piny bendo pogre kor gik machal kamagi jomoko bendo wacho mantiere koni ni wachake tich bondi ka pok wachako kendo siasa nikech mae kendo no wach ni wago siasa pile mae kendo chako go siasa nikech wabogo siasa wach ni kata higni 4 kapok onge gimotim ji owuoge siasa sani wachak tich waket siasa mar dongo piny waket siasa mar rango ni mae portfolio mane wacho ni dwa mi Uhuru Kenyatta nyaka sani bende sirkal manyien mar koro kwedo piny owacho kata jal maketo sirkal tesre apis makamano twak makande pod nitiere ponono ka de nitiere kama chielo to de isire kosoyo ka ponono niero de nitiere kweth machielo makoro siro sirkal gima nyalo wacho kanyo ne kapok ne wadhi e kura gik machal kamagi ne owach kabisa ni ka wachako loko katiba to gik machal kamagi bo ketho kaka wanyalo taa piny nikech loko mondo ichuog gimoro mabobet mana mar kelo jopiny kelo gi chochni mang'eny kuonde ma ji nitiere koro ok ni wawacho ni ng'ata mantiere siasa sani nego bed ni rango niya gik mapok waketo kata schedules mapok ne mapod warango ni gik moko makolo los maber dak warange ni magi to pod ok dhi maber mondi ka pok wachako kelo gik moko manyien mabo miyo yo ma wadwa wuotho ni bok obet maber ka wawacho ni sani wadwa rango kaka omenda nikech piny nitiere kamarach ok warange ni pesa monego bed ni biro ni Public Finance Management Act mondo wanone kaka watiege mondo kata pesa monego bini jopiny obed mang'eny moingo monde nikech mage weche ma jopiny dwaro sani piny tek ni ng'ata ibed ni tiyo ibed nokiti otek ni jite to koro jok mok tiyo bed matek moingo koro ka warango gimiluongo ni agenda setting ok wanyal chako atiba koro gini mowacho ni ka promise ok bi thiedho gima chando waka jo Kenya ma kata sani kwa wacho en wach mar tribalism kwa deal gi wach tribalism ni malongo ka jo Kenya ok bi chuno mondo wachuog ng'ato mondo kor ka ng'ato nere ni entiere e siasa or ng'ato ng'e ni kore ni entiere en important kata kin oko inyalo bede opposition kata kin oko kochuno ni mondo okete e katiba kor ka ng'ato ng'e ni en opposition koro man kaka jopiny an kaka Easter maka alose loa ma kuma an be anajago kura ma Kenya awacho ni gik mambo miyo wa chochni mbele ka gik mambo miyo wa compromise makoro ji winja nyaka chieng bobet ni wadeyo democracy ma Kenya koro mano to nyaka wawinjre ka jo Kenya ni an katayo kae to ji wakwedo gik machal kamano otigi gik mantiere mondo walos mondo watiagi maber beranya Easter achieng kom paro maliyo mabendi gole county ma Kisumu paro gotenore kod jopiny moloso e county ma Kisumu kacha kora duoge studio karaka bozo ruka cha kodi winjo jogo mowacho weche mopogore kotenore kod kawo pachgi kaka jopiny kaachiel kod mamoko bende miwinjo mana pachi mapiyo kaluwore gi twak moa Kisumu. Kamano mokwongo jo Kisumu mowuoyo ka gitudore gi Millicent otieko wach
Gima kendo mora ni Kenya ma kawuono opogore gi Kenya moro machon mane ywaruok ni mondo walok katiba cha. Kech maja ni yudo ka ng'eny ji na ok ong'eyo what are you talking about. Sani yudo ka Kelvin gini Doreen gini Mawuoye winjo ka owacho gima substantive, gima constitutional. Winjo ka giwacho ni mokwongo jogi koka na wayiero wamiyo gi contract mondo mi gitinwa to pok gichako kata tich. Jogi dwani mondo mi gisedhi gitudore gi Senate gi National Assembly ni gidwa loko to pok giwuoyo kodwa. Mago are very constitutional principles magiwacho. To matiende ni gitemo nyisowa ni gima onego bed ni watimo wang'e ni to wapenj joma nyiche wamiyo teko kwa njia mane giyudo godo teko go ni to buoikoru mar tiyonwa koso udwa ketowa mana gi weche moko mabathe kone gi kone nyaka 2027 kata wafwenyo ni onge gimotimore. An kanyalo kuro amedo gi mara pacha kaka nene. In ka kopo ni ilendo ni dwaro ndiko jarit e dalani ma jok mo apply ng'eny kata chiel iyudo jarit ikndike mondo mi oti kone ni chienda oyiech rangach ji donja gi terms of reference nitie kato kiduogo to yudo ka mago gika ok ong'i gimong'iyo en ni bath lop joka ng'ane ma chiel moro na oketo ni kure modhi ochwoe kom piny ni kuro wuoyo mondo mi olos kure. Donge ing'e ni ng'ano okia tich mimiye. Ok onego bed ni jowa mwamiyo tichgi. Onego bed ni giwe ni jo Kenya gin jo Kenya moko mane pre 1990s gi 1980s ka. Kenya ma kawuono chiewo to gi the digital revolution motimore. Ni kata nyithindwa matindo sani nitie penjo ma gipenjo matek miwuoro ni to hele. Ang'o miyo gin giseng'eyo a lot of things nikech information nitie everywhere. Ginyalo kata Google magikoni ni the Google does not forget. Ng'iyane to ang'o miyo kato ng'ani na wacho kama to sani to wacham. Koro gikoni to ang'o miyo confuse wa. Aero gawacho kendo apani gini during the constitution making process we used to say avoid confusion, follow the constitution. Ki medo gi mang'eny to dhi bedo ka dhi hinyowa. Mar ariyo samoro dipo ka kare nitiere pek moro ma telo makoro kawo loch neno to nikech pekno kar mondo mi ochome head on mondo mi gilose to it's diversion of attention. Ikoni wagola nena udhi dwaro manyo mwanda to ng'ato keto squirrel kata ni koro guogi ge makoro tugo e pap. Mano will not solve. So essentially apani an duond jo Kisumu ma agedeno en jo Kisumu koni wamiyo teko tinwa gik machando wang'eny. Mar ariyo kopo ni ochopo kama nitiere gimomiyo uneno ni kudwa tiyo to gigo geng'ou udwa ni mondo mi olok gi katiba. Duoguru irwa. To bende ana chien kacha kunga koni kik waringa nikech sani wan gi constitution ma very complicated. Kapok uchako dhi kata ni udwa ringo ir ji andaoya to onego bed ni u consult a team mana center mano e our Law Reform Commission. Dira ka ji pa koni to Law Reform Commission no tich ne nango vise winjo gima gigolo mondo mi gi guide go Kenya. Onego bed ni wachako gi kanyo mondo gikone ni ng'eni seche ma ineno ni mako the leaf mar the tree leaf no ochuogore e bat or e bad yien. Bad yien no chuogore kor yien nitiere kaka gitudore ma kopo ni mondo mi idwa ni mondo mi kik leaf obed ka ochomo kora ni idwa ni mondo mi twe in another way to there's a way manyaki bi consult the trunk kata kor yien mondo mi ng'ini chalo nade matiende tudruok no dhi teri kata nyaka mipo kaka ridil gi items ma obedo mentioned there article 255 ma bro dwaro referendum. Koro gigi kik wabeda ni wa abaramach wapore pane para because mano will waste a lot of our time, will spend a lot of resources kato gima ibi tim dongruok mabro neno ok bibedo adwa dhi nikar kaka NGF national government NGF
This is this was brought kaka mokwongo na en a constitutional bill ma the opposition ema nong'eyo ndalo moicha. Kane ging'iye to pan Engineer Karue, that was all Kalau MP something, yeah. Engineer Karue ema nomini mondo mi odhi move parliament mondo wa create a facility ma kata obedo ni gwengi ang'o motimore odhi nade to in gi facility moro mabiro konyi facilitate dongruok kaka mag gero sikunde. Ntiere achiel ariyo adek kaka bursaries mag mondo mi nyithindo kik somo wegi and all that. Ntiere gik matindo tindo mane gineno ni nikech ndalo cha Moi nokoni siasa mbaya maisha mbaya. En ka oponi unu gocho ni upinge to nikech en ma no oversee 100% mar budget kuro koro kongi kata gi wang' maber. Omomiyo joge wabunge kata bunge mane obedi piny nokoni wachaka ne gi facility ni. To macha kapok obedo gi 2010 constitution. 2010 constitution na yomi akoni en complicated nikech o itemize kendo o deal net o pogo kiwango ng'ato ka ng'ato gi lembe. County governments kanya adwani mondo Julius mondo mi ofan no but achope kora wacha nikech kar sirikal wan gi the national government. Kenya ka wan gi sirikande 48. Omiyo kikoni dwa chako create kata office mar opposition ngeni nyaka create givende e county 48 gite. Mano paro makopodi onge go matene you have not invested heavily intellectually that debate onengi par to ere kaka idhi time. Mar ariyo seche ma wan kaka noket ni koro wadwani ineno ka gin gi functions gi pani macha schedule 4 mar katiba gin gi function opogni magi mar county government magi mar national government. Seche mopogi kato koni ingene in jo finance bro koni ni finance will follow functions. Kanye monengo beni wabunge wakao nengo beni obet moke mach kendo gikete maliet gikoni how do we cost gigi functions moket gi nikech adieri functions gi ging'eny momi county government to pesa mimiyo gi to tin momi no kare BBI manikoni waket wa increase pesa ni even to 35%. And my thinking, it could even go beyond that. Onengo obed based on the costing mar functions. Moter kuro. Ibe yoro ni functions bidwa ni mondo meotim kuro ng'eny. Moloyo menda mabiro. So mage giko onengo beni wich bar ma chando jiko. Ging'iyo ni how do we fix it? Kagi setimo. Kangi make gi kanyo. Yes. Kang waduogo wan gi tielo moro mogik. Ma warango koro wach machielo mar kao NGCDF ni to koro kikete katiba en tiende nang'o ponono koro idhi bedo kata ka koro en gokumba moro ma koro nyalo wach ni ka oyo kata doma supreme kata doma duo mogik ok ne chop kata mondo mi chako wach ni oyo ma en ataro mar chik ang wago round machielo mogik ang waduogo ang warango okil kama loka Julius Juma momori twak mwa Kisumu gi jopiny gin magi kapok odwa winjo pat jo Siaya bende magi ni sani giritowa mondo mi gimi watwak ka giwuok Siaya gimbe gikonwa ni katiba ne ok chal mandas koso kwata luonge ni ponge jogo ma Siaya ero kama na nyek lofas apane jo Siaya luonge ni KDF ayie gi jo Kisumu ahinya kendo gimomora en ni jopiny ma sani riek inyalo romo gi ng'ato e barabara kanyo tiparo ni en ng'ato hivi but kien geje resource manyalo kamati nongo ka ng'ato ng'eyo weche mang'eny kabisa kendo mano ok aparo ni en Kisumu kende gino en ni kaka pach jo piny chalo sani gimomiyo ayie kodgi en ni mokwongo constitution making loso katiba is a political process is not a legal process tena ni en siasa koro ka wachako siasa sani to inyalo paro sama ne mosruok moro obedo 2018 cha kasto osiepo dhi obedo kinda ker masano gi jatend jogo makwedo e kindeno kae to gibedo gosiep mpaka mwisho to jalupne gi jok mane chiegni gi jalupne ne wacho ni mosruok no gosiep no emano mono gitiyo omiyo 4 years gin giwacho ni nok gitiyo nikech nitie mosruok mano obiro e kinde jotelo ariyogo to mosruok no nyalo neno ni mano
omiyo wachako wa initiate process mar go mbaka about constitution review mwa ma kachopo igani to eka Supreme Court ochungowa. But inano ni igni ang'wen te ne wakawo mana kwa go mbaka wawuotha from place to place across the country kwa go mbaka about loko katiba. Miyo sani kwa chako mbaka no sani only 3 months bang keto sirkal manyien e tich. Ibro yudo ni samoro mbaka ni makoro focus mar telo bro dok kocha. Focus margi koro bro dok e mbaka mar katiba ni and nekeche Supreme Court bene nosechiwo guidance mar kako nego bani loso katiba. Ibro yudo ni koro gibro wuotho from place to place kigaga mbaka ni mondo walos katiba. Mama ne makoro beda ngowa their center of focus. Mama no is not right. Omiya yie gi jokisumo ka giwacho niya onego jotelo manyicho waketo e tichgi ok gikwong gitinwa sani ka gisetiyo bang muda moro ka ginyalo wacho ni gima kama ema mono watich gima kama ema mono watich. Waparo ni yo monyalo correct godo en ni wang'ia ne katiba. But chako mbaka mar loko katiba immediately bang yiero ok ber. Bro miyo wagaga mbaka wachalo mana ka gima wane yiero kendo for the next 5 years. Kaeto ka 2027 chopo to jotendwa go bro bedo gi excuse ni pod nyocha waloso nu ang'owa katiba. Nikech emomiyo nacha chako ka wacho ni nyaka ne waket katiba ni e tich 2010 koro in igni 12 to between igni 2010 nyaka sani mbaka mar loko katiba ni osebedo otimore higa ka higa kata kidhi Kenya Law Reform Commission ma owadwa wuoye to inyalo nwang'o report mar attempt mag loko katiba chakre the last 10 years. Ibro nwang'o ka there are a lot of bills moseketi mitemo godo loko godo katiba to poko succeed. But loko katiba en gir oganda ok en gir jotelo. Tibo yudo ni kinde mathoth jotelo ema biro gi paro mar loko katiba tenne ginyiso oganda ne waparo ni gini ema ber kodu mokma to nego benini kechen instrument mar raia to king'io article 255 ma wuogi 257 omiyo raia be ka raia feel ni nitie gimoro moneno ni diye ma oparo ni solution en loko katiba raia bende nyalo move motion aina nendo. Omiyo wakaw thuolo masani mondi wakwongo wami jotelo kaw thuolo margi mar contract mamiyo gi ma the next 5 years giti ka gineno ka gisetiyo to gineno ni koro loko katiba no will be the solution mondo giti perfectly to koro ginyalo wuoye but not now. Maki kanyo kora moge jwang wantiere kae welo pod wano go studio kae ka wamedo mana nono paro mar loko katiba jok mage mantiere kare no kono wadhi e county ma Siaya to oyo ok wadhi Siaya wagwa ng'wech wadhi e county ma Migori wan kata gi Jojuma oyawre twak odiochieng' ma kawuono en paro ewi loko mano paro mar loko katiba ma pacho kae osebedo kanyo kiani county ma Migori bende osechopo oganda nigi paro machalo nade ta ahinya kar loso apisi no mara jal makoro kwedo piny owacho kata office no mara official opposition leader Jojuma bagno twak e county ma Migori. Erokamano winji makare county ma Migori chiwo makare mana kaka jo Kenya moko osebedo kagolo pachi ka otende kod paro mar loko katiba e pacho kae to ahinya mano ma chuoga pisno maten kuth bende koro keto piny owacho tesre kata kwedo piny owacho en gino mosenyuolo paro mopogore moko moganda wacho ni chenro machal koda mae ber ka moko bende kwedo chenro machal koda mae ok ber ka bende kinyi makawuono wantie kod moko moganda e county ma Migori ni koro wang'eni to gino wuon paro mane ma gintiere godo chenro mar loko katiba bende yono makare ong'ere kinde mokalo ni nitie chenro mar BBI moko kuom gi ne siro moko nok sir sama kamae bende koro osekel paro mar chuga pisto ma jatenda kwethno bende koro kwedo piny owacho pachgi en mane bede gier ni chenro machal koda mae koro dhi nyime koro miya thuolo mondo koro akaw pach moko moganda e county mar ng'eyo ni to gin nyaka sani ang'o ma giparo ka otende koro chenro machal koda mae adwani mondo koro achak kodi adwani chakna gi nyingi waseneno ka paro segol mopogore opogore waneno ka ntiere paro mar kela pisno mar jatend kweth makwedo piny owacho kata maketo piny owacho tesre opposition mondo koro chwe ka okale od bura mamalo bende nitie paro mosegol mopogore opogore mar loso kata mar loso boko kuma kidieny moko ma katiba ma pacho kae in kaka japiny paro mar loko katiba bin neno ka en gima ni kare sama wuoyni. An iluonga ni Saitoti Jabuya an jago ombulu ma Migori ka ok en gima kare paro maliekore sani ne mondo mi olok katiba. Anyalo paro kinde machien mokalo kane the right honorable former prime minister Raila Odinga
ne wuoyo e loko katiba through BBI. Jok makoro dwa loko katiba sani makoro dwa create office of the prime minister ni gine the same people mano kwedo wach mar BBI mano dhi nyaka court magi wacho ni rege itakuwa stopped tadie rege no bedo stopped. Kinde mane joma dwa loko katiba sani gine campaign ka gimanyo telo magintiere sani ne gipenjo jopiny ni jameni mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi. Ne giwacho ni gidwa badilisha uchumi. Koro kane giyudo telo masani jogi obadilisha nwa uchumi badala ya kubadilisha katiba kar mondo migiloknwa katiba giloknwa bech fuel giloknwa bech sukari giloknwa bech mogo mane ka gikonyowa to weche mag loko katiba sani mae gima nosetemo tamore mogore piny koro giwe biro through back door ano ka support kenda kwede e okang' mamalo. Pejona mogik e kinde mokalo ne nitiere wach mar BBI ma bende mokumo oganda thoth gi ne siro kaka kaunti pinge sani ni Raila pinge wan joge Raila jatend kata ker mar piny ni osewuok mondo mi olok pend chike manyo chatayowa okorach to be okober nikech anyalo wacho ne jo Kenya duto masani ng'iyo kaka kuma Kenya ochomo oningo be ni ker ng'iyo kaka jok morito chalo nade iyudo ka ong'iyo wach katiba manyalo konye mbele kata mana doke kom ni nyaka chieng' moro we mabende mano nyaka bede pache momiyo odwa nolok chike to king'iyo mos uni jo Kenya iyudo kaka nini uchumi marwa sani ni malo moloyo kaka wasebede Kenya ndalo duto tidwaro ni idhie e yiero kendo kata idhie wach mar ni idwa ni go kura mondo mi walok katiba ma ok wabiyie kaka jo Kenya kapok jatend piny oneno ni wabedo gi ngima makare makata kiloko chik moro to nyalo konya kaka jadak ma Kenya to kwanya dhia rubaruba makiny koselok ni chik mabe kendo podinyi to chumi be ni malo ibiro yudo ka wa end up ni Kenya wadhi kuma ok ne wantiere chon. Loko chik kata kela pis mar jatend kweth makwedo piny owacho kata keto piny owacho tesere in kaka in be neno ken gima dhi konyi kaka japiny koso dhi mana konyo jotelo moko poni koro chenro machal ma dhi moko motimore. An kaka nene gino ok dhi konyo ja Kenya kata japiny moro amora nikech odhi mana loso apis ne jalno manyo kwedo telo matiyo to wan kaka jopiny wabiro bedo maka pod wachanda kaka nyo wachandre chon. Gima agombo ni tim wangi kaka Kenya nyalo konyore moloyo ng'iyo kaka inyalo pend chike gi gik moko manono makori chuogo iyudo ka koro sani dhi chuogo apisni nyaka dhi ket pesa moro mimiya apisni mamano pesa moningo be ni konyo ja Kenya to kosekete ni korentie kacha pesa moningo be ni chopona kaka ng'at man piny ka e Kenya ok dhi chopona odhi chopo ofis manyo onge to macha pesa moningo be ni chopone ja Kenya ma ja piny ma onge go kaka koro an kama. Ero kamano wakao pachi ng'a mogik adani chak ne gi nyingi walok katiba koso kik walok katiba. An iluonga ni Frederick Lawi ajadak ma Migori kaendi kae magoye kura. Paro ma jatelo biro go mar loko katiba niendi ok en paro makare kata kaponi en paro makare to biro kode samarach. Nyore kanyo wa election kaendi manifestos mage manondiko wach katiba ni ne onge. Anda kwa jatelo ma is Honorable William Samoei Ruto odogo ranga ne manifestos mage go endi kaponi ntiere paro manoketo mar loko katiba kaka mar jo Azimio chande to dhi adhiya kode mbele to an kana rango manifestos mage ne en gi manifesto mar bottom up nodwa ni mondo miyo japiny ma elo kabisa tingre malo mae gima mondo miyo rangi wach mar lokro katiba giendi owere go mondi nikech samago gik mane onge dwaro mare kano dwaro kura kuom jopiny. Mokum gik ma ikelo ne nitie BBI ma samoro kweth maduong' be ne support BBI gwenge kaka ma county ma Migori sama kod ikele kani ang'o momiyo kod ikwede nikech okele kod kweth ma samoro ok ni sir koso ang'o mikwedo gime loko machal kamae. An gimomiyo dawach ni loko katiba niendi ok en gima kare nikech ng'ato ka ng'ato kata ka ng'ato dhi wuoth en gi jogene mowako modhigo wuoth kaka jatelo ne dhi wuoth makoro noyier mobedo rais dwaro mare mondo omiyo japiny ne gone kura ne loko katiba ni ne onge to samoro de mi ni mae momiyo jopiny mathoth nogone kura nikech ne gineno ka wach loko katiba ni ne dhi kawo pesa mang'eny mar uchumi mar Kenya emomiyo ji nomiye kura. Gima daher mondo miya kwa jatelo masani ngima tek maisha ni kama tek common mwananchi manowinjo be ni timo ne bottom up niendi sani ngima tek kuome ta gima japiny chamo onge kech ne
ka kunde mane kech onge kesani nego ji wach mar koro mondo mi odang odhi form office mar upinzani niendi oae ngech kata isonere Uhuru Migai Kenyatta otiyo higni 10 maonge wach loko katiba giendi otiya mano endi ike 5 giendi wabwangi wach loko katiba no endi kochopo kosetiko 5 term mare obio kete manifesto mare kaponi obro laro kendo mar 2 to samwa wuoye niendi kata rais manyoaye otiyo higni 10 ka piny nitie mana kaka en kama endi oti gi gimomiye niendi olok ngima jopiny mokwongo nowacho ni bang' ndalo 100 ngima oseloki pok aneno gima oselok nyaka sani bech petrol oidho bech chiemo oidho bech gimoro amora oidho malo ang'a mone mondo mi focus on basis mar common mwananchi giendi ohere gi weche katiba giendi ero kamano erokamano mango kunjo mago pach moko Mogande County ma Migori ka otende kod paro no mar loko chike bende kamano nya George kidhi mele manyonwa weche manyien to twakoro ka watieko wada winjo pach jolony ahinya te studio marwa ma Kisumu wada dhir Easter achieng Easter winjo pach jodak e county ma Migori oganda ywak ni loko katiba sani ok en gino wach en priority kata onego bed ni miye pek ahinya kata kamano onego rang gik mamoko ka rango ni bero uchumi kapok olok katiba pach nyalo bedo mane kotenore gi wach moa Migori gi pachi wach mari mogik ka watieko twako okinyi ma kawuono Easter. Easter kiwinja thuolo ni wada ni wayuda wach mari mogik kotenore kod twak moa county ma Migori kaachiel koda ka wach mari mogik e twak ngima odog piny kaachiel koda ka bero ngima to diyo gi kuma mora so e pach jopiny te ma winjo kawuono ji te wacho ni ok wadwa mondo lok katiba sani nikech onge gimomiyo onge haraka moro mondo lok katiba sani to kata kidwa lok katiba sani kara okele e referendum moro ma jopiny be ni puonjo ma ji owinj gi miluongo ni civic education gimomiyo gini dwa noloki to kikete ni dwa kete ni mana jok tiere bunge ema chako loko gik moko to jopiny to kia katiba ni en marwa mar jo Kenya to jopiny bende wacho ni sani gi jok molony gibe gidwa ng'eyo gimomiyo idwa lok mondo ket ochuog position moro ma ok bi konyo jopiny bende giwacho ni mae medo garama ne jopiny garama nikech ofis ni biro gi gik mang'eny ma onge sani waonge kata gi budget to ka jogi nodonje e austerity measures ma giwacho ni gik moko idwa duok mondo jopiny obed ni nyalo yudo pesa ofuko kara warang mondo waket pesa ofuko mondi kapok wachuogo gik moko mabo kelonwa gik ma onge e ratichwa mano macho ni ratichwa ibo kethi koro kaka jopiny owacho otime nonro mondi jopiny bende otime nonro jopiny ogo e twak jopiny bende wachie pachgi kapok ng'ato oketo gimoro ni koro iketo ofis moro mabo kawo pesa maturi mar chek nitie moro manyien ben wach ma koro nitiere ka ji osewuoyo go gi kata advice ma watemo chiwo gimoro achiel wuok wakoni ber piny madongo kata mamedo go atwa kadhi mbele en ni ging'iyo ni to kumwae ni what works koro CDF ni anyalo kawe kaka good practice anyalo kawe kaka good practice makoro wang'iyo ni to nengo wakete mondo bed ni kiko ping katiba mamano onego beni ways minyal tim godo mano ng'eny to konego beni en gima kendo irikni kapok gipare matut so onego ging'iye ni to it is an high time nyaka nwachak CDF ma incubation period ma chalo ng'amo keto yiende matindo tindo nursery sani koro waketo gi mondo koro gidongi onego ging'iye matut to kik ging'iye ni pod gidhi loke ni koro ena gima kwa ng'iyo to ng'eny wabunge wa mosebiro kata yudo ka gikawe giloke ni en pocket money mitimo go kagi ka onego bene ilose mondo mi na way ma ok odhi bedo ni odhi ketho the oversight role mar jogi mogik nikech ang'e time orumo apani atonga mayot monego beni yombo godo koth mar sirikende modonjogi chakre gi national government gi counties manifesto gi mane giketo ne jopiny manomiyo yiergi cha iyudo ka moro na wacho tich
kech, nawacho uchumi odhi marach, nawacho security, gigo emonego bed ni ging'iyo tere kaka wakwongo waringo kodgi. Omiyo ka mago timo mbele tiyudo ka ng'ato nyalo yie ni we abed e tie yien agoye mbaka mar loko chik. To kapok ichako timo mano bedo marach. Omiyo ka ber to ang'e ni twak mukelo mbele ni kaka mbaka oromo and all that. Onego bed ni uchako ng'iyo ni koro kawuono wadwa ng'iyo ni to sirikal, the national government, gin nagi promise ang'o. To gitimo ang'o. Accountability koro nego bed ni jopiny chako keto. Ndalo prochiko nango prochiko koro 100 dhi rumo. Nagi wacho ni gidhi timo ang'o 1 2 3 4 5 gisetimo mane x kapok otimo koro jopiny dhi chako wuotho mondo penjo. Apano nego wadhi mano. Kata wang'iyo county ka county ni to county ni be unuwacho no dhi timo nang'o. Bose chako koso un joka pod yware koko mang'eny madhi mbele. Mane kumo nego jo Kenya odhiye. Kik wabogi gi confusion mang'eny ni wadwa loko constitution from nowhere. To inoko mi mandate ni mondo mi dhi loko constitution. Ero kamana ahinya Boaz Waruku. Wacho ni thuolo ka omiyowa kwa yudo thuolo matwak wanyalo dhi alanda ahinya gi twak machalo kama nikech en mano machiegni kod oganda wa kendo gidwa ng'eyo. Ng'e ndalo 100 rumo mar telo mar Kenya Kwanza kendo wadhi dhi nyime mar yudo mathoth mantiere kanyo. Pachi mogik kotenore kod twak mabedo go odiochieng' ma kawuono wakili. Ero kamano ahinya. Pacha mogik wach mar loko katiba, mondo lok katiba, there is a problem that needs to be solved. Tiende ni ng'ato se identify weakness moro kamoro in the governance structure mar sirkal mar piny. To neno ni yo minyalo correct godo problem no en loko katiba. Koro sani ka koro wawuoye loko katiba particularly wach mar 2/3 gender rule, loko katiba wach mar office of the opposition leader, loko katiba wach mar CDF. Onego wang'i niya, is loko katiba the only solution? Nekech kwa mfano wach mar office of the official leader of opposition. Onego wang'i ni sani gi katiba wa mantiere ni kaka eni. Bede wan gi structures e iye kanyo matiyo tijino. To wabro yudo ni answer eni yes wan go. Kech wan gi parliament, wasewacho ni wan gi constitutional commissions. Kwa mfano wan gi office miluongo ni ombudsman's office. Office mar ombudsman en bende en office maketo sirkal tesre. Maka ng'ato winjo ni ratiro ne moro okotigodo maber to otero office no ting'iyo. Office mar Human Rights Commission, then one office koro mar parliament, the two houses of parliament, gin offices ma bende tiyo tich midwa ni mondo office mar opposition leader otini. Koro giman pacha anyalo wacho ni why don't we support offices ma currently nitiegi. Ang'o miyo ok wamigi mijing'o, wamigi funds, wa capacity build gi mondo gibed ni ginyalo tiyo tijegi maber, mondo wawe office mar executive oti tich mano yiergi ni mondo giti. Tich mar loko katiba ok en tich mo oyier ne executive mondo ti. Executive eno oyier ni mondo gita piny. Loko katiba en political process na wacho. Kwa se identify ni wadwaro ng'at moro maketo sirkal tesre, mano is a political question. Kind political question is keto office moro e katiba makoro tiyo tich keto sirkal tesre the solution. Tawacho ni ok en the solution. Because as the katiba mantiere kaka en sani, Ramogi TV imiyo oganda obedo kod lagiwele studio an ka gi Julius Juma antiere ka gi Boaz Waruku. Jofwambo ere ka bende mane wantiere ko kari ukinyi sa 12 wan kod ka Joyce kachiel kod Sharon uluwo twak odiochieng' ma kono ma uneno gi pachu en mane boka penjo kata pachu nikech pachu nyalo bedo ni wacho ni katiba ne loka kata kuma entiere kata oyo to joneno wa maneno wa nyaka sani gi wachano. Wanyalo wacho ni nyaka sani paro pogore. Mana kaka wawinjo kata kowuok e counties magwa. Joneno wa mopogore wacho ni loko katiba ok en gima ber gi sani. Onego bed ni kuongo ikawo pach jopiny tineno gima sirikal osetimo mondo eka gigo mbaka mar loko katiba. Ote be naneno ka gioro mathoth ahinya Sharon. Ote thoth mana kaka pile mbaka wachwale studio to bende wachwale nyaka kuma intiere nyaka Ramogi Jwang'. Mano kioronwa ote odwa neno ka ote mabindi sibedo kioro chakre network ma kama endi chakre. Ote mabindi nene TV kanyo. Eneno kanyo mantiere Gero Lex Odhiambo mabindi wacho ni jatend piny William Ruto owacho mondo CDF okete katiba, which is a good idea nikech okonyo e yore weche development kod somo, lakini target mare maduong' en loko presidency term limit.
Jo Kenya winjo matek olosnwa ochumi monde. Manoro Lex. Mano ote mar kwasomo ote machielo mar Odhiambo Kouko owacho kanyo ni paro mar loko katiba en mar japiny. BBI noluar nikech jatend piny nogolo wi wachno. Koro japiny emonego gol parono. Parliament Acts ok nyal loko katiba. Gin giketo mana chike moko mitiyogo yore moko ka bende wacho ni katiba kiloko to referendum nyaka bedie. Mano wacho kanyo paro maliwa ahinya Sharon. Onego bed ni kiloko katiba tikuongi kao pach jopiny. Mane kaka chiko yango. To kata moko kuom oganda bende nowinjo kata mana ka wache counties mopogore nowinjo Kisumu gi Migori. Kopogore gi mano Bach Alfred imbe wacho ni chenjo katiba marwa higni mosekalo. Teko ne en kuom miyo jotendwa gi jok moluoro gi tije. Ok en mar konyo jopiny ahinya. Sani plan mar loko katiba en mar changing Raila plans on the current situation on Ruto government but not to help Kenyans. Ote to podi thoth. Mak mana nok wanyal somo te. Sam Jakom bende wacho kanyo ni oyawre Cleophas Oluoch. Cleophas ikaw mos. Oyawre Jakom. Ageno ni kaka judiciary to kata Owacho ni chuogo powerful official opposition office should be supported by both sides through consensus. So John Gano nego bedi kanyo ni winjore yo moro makare. Joyce gi Sharon aoni nyaka kanyo koro ote ma ontiere ko kanyo anke lwe giko mar chenro mar mbako romo. Chenro mabino chako sadek to ma rupiny bende ntiere are okinyi. Koro wago ni joneno aero kamana enya kuom gigo duto magisebedo kata kagetimo kata awacho ni kawuono elo Sharon kachal koda Joyce Oduor wago nwero kamana enya kuom bedo kodwa okinyi makawuono nyaka Ramogi Tv. Kawan kodi achiel kachiel en moro marwa pile ka pile kawarango gigo duto mosebedo kacha ka timore odiochieng' makawuono wantiere kae kod mor ni marwa tieko chenro kendo tieko twak marwa odiochieng' makawuono. An nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar nyalenda daraja mananga awacho makare urituru masani odiochieng' makiny pod wantiere. Joyce Oduor gi Sharon Ong'ao. Mana kaka pila keni tin wambo wadendre koso wapakre. Sawa, an nyinga Sharon Ong'ao nyaka njira karachuonyo. Warad kendo odiochieng' makiny Ruoth Nyasaye koteloni tan bende otelona. Urituru masani bed godiochieng' makiny. Ramogi jongero kamana inya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro sa 12 mar okinyi nyaka sani omolo kanyo sa 5 mar onyango. Oriti masani nyinga Joyce Oduor Nyaogenya Iro Sidini wonyo wanere odiochieng' makiny. Oriti masani. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi.